Pokot kotelnegi kod jatend migawo machon mar modhi manoero John Munyesa ogolo ng'ur kaluwore kod nek mar ji mahewa 10 mayande bende nonegi e gwenge mag Kainuk kiewo kata e boda ma West Pokot gi Turkana. Ka gilose boma noero ma Kitale, jotelo goeko owacho ni nek makinde ka kinde noero e gwenge Inyal geng'e yor noero makare. Ginero ma bende gimiyo gikwayo jatend obila e pacho kaendi migosi Hilary Mutyambai mondo oti kod jopiny makonoero giyud kaka ginyalo kedo kod neka makamago eko. This is a matter we want to take seriously. We want to call upon leaders to restrain their people, to advise them to not to kill each other. This unending game of cattle rustling and killings is something that should stop. As you know, we have been hard hit by this drought that has visited northern part of Kenya. West Pokot is not exceptional. We had crop failure last year, towards the end of last year, so we have very little food in our stores, and our people are in dire need of food. You have heard that even some new conflict zones have come as a result of scramble for the little resources that are there. Water, for the animals, for the people,